Piny owacho mar kaunti ma Migori kokalo kuom migawo mar pi ochiwo tengni mag pi maromo 40 ma nengogi romo Sh4.8 ne skunde kod kuonde thieth ma osebedo kod midhiero mag pi e kaunti ma Migori mangima. Ma en chenro mane ne jopiny oyudo pi maler kendo geng'o landruok mag tuoche mikelo kod tiyo gi pi mochido. Lipot manogol kod piny owacho ma ong'ere kaka Kenya Demographic and Health Indicator Survey e higa mar 2022 ne oyango ni 50% mag oganda e kaunti ma Migori ema yudo pi maler mar modho. Nyaka sani lipot bende yango ni maloyo ute 600 e kaunti ma Migori otudi kod pino mafereji. Kata bed ni kwan jogo mayudo pi maler e bombe kaachiel kod risaf osemedore kaluwore kod migawo mar pi e kaunti ma Migori. Kwan ma oganda mathoth mawuok gwenge kaka risaf pod bedo kod pek e yudo pi maler. E okang' man ne gwenge ma pod onge kod pi maler oyudo pi, piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni ka opogore kod kunyo kisimbe kaachiel kod tero pigo mag fereji, sani gichiwo tengnigo mag pi ma inyalo tigo e chiko pi seche ma koth chwe. Department of Water and Energy koriwore gi Department of Environment nyocha wasekunyo boreholes karibu 30, nyocha osemi dispensaries moko bende water tanks mag lita 10,000. Chiemoro setieko tam ne 10 higni 10 Migori County ka to wabiro yudo ni iwuotho mana mita 5 kende tiyudo pi mokel gi County Government of Migori. Jatend migawo mako joli migawo no mar pi e kaunti ma Migori Kalebo Pondi wach ni gidhi nyime kod chiwo tengni mag pi maromo 40 ma nengogi romo Sh4.8 mondo koro kony e tieko nok mar pi e gwenge mopogore opogore. Ng'iewo tanks 40 mokawo madhie 40 wards. E ward wa 40 wan gi sikunde kaachiel gi osibitende moko kaachiel gi vocational training centers. Sikunde gi no bedo identified kalore ni gibor gi kuonde ma pi osekunye kata gibor gaore, koro nyithindo kodano wuoth mang'eny kadhi manyo pi. Tanks are really going to help our people. For my school, Kebaroti, it's having 831 students. Amongst them are disabled students, SNE. For sure, these tanks are really going to help us because as we harvest water, the students will not be going to look for water around 5 to 6 kilometers away from school. Tengni gi mag pi ichiwo ne sikunde kaachiel kod kuonde mag thieth ma osebedo kod nok mar pi kuom kinde malach. Migawo mar pi e kaunti ma Migori yango ni gintie kod chenro mopogore opogore ma oting'o kunyo kisimbe mane oganda duto e kaunti ma Migori obedo kod yot e yudo pi maler. George Juma, Ramogi TV, Migori.